king'eyo tich onge pacho ka ok wawach ni ji ogol mibadhi kondiki to kawuono kipenjo kata mana jok matiye kaunti gi kaka ondikgi thothgi kaka nondikgi aidha ng'ato ng'eyo gavana Victor ne okia e polo nyoro kata mana ndiko jaywecho e counties gi onge mindiko ka gavana okia nyaka ndik mana jachwak chai onge mindiko ka gavana okia lwetgi nie gigi te mano gima nyaka ing'e kata mana ng'at maywecho maluoko cho ging'eyo te to mano bende ok miyi amiya nyaka igolie gimoro ma bende eka ni chiegni dwo mana rumo mondo miyi gimoro gik ma owacho gi gin gik jopiny ong'eyo to Victor ichaki biro e wach mineno biro ni jogi manondiki gi noluongi gi nyaka e interview ma gibiro go bok gima gin godo ma giwacho ni anto kai masome gima e oboke ga ma gikale nikech for health nyaka ibed ni in gi professional license moro gigi te jogi gin lab technician nyaka ibed gi mar jo lab koro procedure nolu mak mana ni kanyocha ne onego beni jogi ndiko dhano 20 to gidhi gi ndiko mang'eny moloyo mane gin godo koro giloso agulu moro koro wigi ema nomoko nikech ne ok ging'e ni chieng' moro nyaka bi fwenyre nikech mana ng'amo ming dagi kawo dhano 300 gi wiyegi indiko ka tiketo gi pesa gi bi kawo tikia indeno ka samoro bende mana ka kiwinjo awachake gi muma mae makoro muma luongo ni fuocha nikech ikawo dhano maromo kama tiketo gi tin bende ichuo wiyi ka wifuko ni dhi so e bugo moro ni ng'eyo ni chieng' moro ok ne fweny gi nyaka giduog gi go koko mondo tim ang'o mondo fwenyruok ma kamae biwuogi koro mae nyisi to ok mana mane Siaya kende to mane counties mamoko sami neno koro wawuoyo ni jomoko koro remo ka e counties mamoko mali giparo man koso bin marwacha bende dhi wuok iwinja nikech ing'eni kada mana counties mang'eny osetimo gima iluongo ni staff audit ikawo kembe moko man gi lony weche mag human resource titiyo gi pes jopiny to ripodego kamoro thothne ok wanega ler margi iumo gi mana kama thoth governors manyien manyodonjo wach mar staff audit ni e gima ne gichakogo to gin bende kinono tibiro winjo ka gimbe ne gibiro gi nyawawa ma mag-gi nyawawa gi ema giloko kit bule molokore mancha ne gigo ne gibulo ringo ka odhi to gimbe gichak gibiro governors bo chako biro gi nyawawa manyien gi ochako biro mana gi nyawepe mamoko mopogore gi mancha ne gitimo nade koro makiriemo ni unja nuchiemo ka ng'ane to ng'ane osedhi ang'o malich mwayudi e wigi ne Victor ng'iye dhier man Kaluo kiwuotho wuotha Kaluo Siaya en chat ang'o mosetimore malich makore wacho ok stadium mane ng'ane ochako cha ikech kacho kimiwacho ni nie gira round about achiel makata ndiga kidhigo kata gindiga to anawuok bondo inuwuok bondo anawuok bondo koro piny nwa nikech asewuotho Siaya matin